from these new machines. Komiti mochung' ne Aguch omenda mar NGCDF e kar chung' od bura mar Rarieda ochako chenro mar loso mise mag tich mabiro tayo gi higni 5 mabiro. Kane oloso e romo mar jokanyo skund sekondar mar Rarieda, jakom mar agulu mar NGCDF Dr. Michael Omino owacho ni chenro mar keto e tim Aguch omenda no e kind higa 2023 nyaka 2028 biro rango ratiro chenro duto mag omenda ma onego otigodo e yo makare. Chenro mar omenda no onego bed ni mako oting'o weche mag somo, arita kwe kaachiel gi bero chal mar alwora. Meneja mochung' ne omenda Rarieda Kennedy Chacha olero ni nitiere chenro mamoko mapok otieki manyalo kawo shillings milion 16. Mabiro godo gin gigo ma olure gi dongruok morie korka sikunde, gigo malure gi dongruok morie korka arita mar kwe, gigo malure kod dongruok morie korka tuke mag ojende, to gi gigo malure kod rito alworawa ma Rarieda constituency. Wan gi program mar training of PMC, Project Management Committee, waro ni mondo wa train gi mondo ging'e ni kosemigi pesa, what will happen after that? Ang'o ma gido onego gitim? Koro mano wachano ni immediately wayudo pesa, wabiro train gi mondo ka wamiyo gi pesa, then ging'e ni gin gi committee margi mar PMC, the procurement process makoro gidwa timo, kaito picking of the right contractors, nikech contractor madwa timo tijno nyaka bed ng'ama osetiyo tije machal kamago, kaito nigi good record of works. Process mar loso strategic plan biro konyowa kabisa, nikech namba 1 ne process ok bi weyo en project ma osechak chien, nikech this process kawo duto project manito kawo chien iketo gi mbele ai kore ke ichako timo